Janeno Lolwe TV, agero ni rio maber kamoro amora ma intiere, arwaki ni machiegni, chenro en mar ngima mwandu. Kawuono wago mbaka kutenre koda tuoni endi mapode mawakwe kendo tamo nindo kendo lal oganda wa mang'eny tuoni endi mar corona. Wan kod jalony kata daktari e studio kaendi adhi miye thuolo mondo miyo onyiswa nyinge gi gimotimo kaeto bang'e no endo wadhi adhi mbele. Luonga Ruth Ochungo, arwaki ni machiegni. Erokamano Ruth. Yes. Erokamano jo neno agi jowinjowa. Yes. Amor kendo mar duogo mondo wago mbaka odiochieng' ma kawuono. Kaka ung'eyo nyinga en Dr. Dismas Okech, ang'e ni waseromo chien kacha. Oseyuare matin. Oseyuare matin. Yeah. To onge gima osekethre. Yeah. Pod atiyo Avenue Hospital, Kibuye Hospital. To nyocha machiegni, nyocha atemo dok tiegra matin e yore mag tuoche malandre e okang' miluongo ni PhD. Koro mane gima sani kawo kindena mang'eny, to pod aneno jotuo kaka pile, kwadhi mbele gi skul kitimo nonro. Watimo nonro e tuoche mopogre opogre kaachiel gi COVID-19. Kendo ang'e ni wabiro go mbaka mang'eny nikech gini omakwa mawanda gi e sechegi. Kamano. Nyicho kirori oko mondo mi idhi medri kendo wacho ni imedri kaluwore koda gi tuoche go eko magamore kuom ng'ato achiel kadhi kumachielo. Wang'e ni COVID en achiel kuom tuochego endi. Ang'o ma ikelonwa manyien ma samoro wanyalo goyo mbaka kotenore kod wuokni gi duoki to gi COVID-19? Gima dang' awach nakelo manyien en mana paro ni jowa ni wan kama tek gi e sechegi. Yeah. Kendo kata wang'eyo gimonego watim, mana kaka Muma wacho, gimokela kama duong' en paro ni jowa duto ni wantie kama rach kendo onego waritre kendo onego wakaw hatua kaka dwarre mondo waked gi tuoni owere kodwa. Kech ka ok watimo kamano to tuoni dhi tieko wate. Ahinya ahinya kaka jomodak e dho nam chumbi, ok nam chumbi, e dho Nam Lolwe. Nam Lolwe ka, kamano. Dok king'iyo sani endi ka koro piny dhi, sani nonro wacho ni tuo mar COVID sani koro ng'eny yo Nam Lolwe koni endi. Dibed ni seyo wachiwo kure? Gima nyalo wacho ni en adier makende ni tuoni gi sani chal ka gima koro owuok gi gero moro mopogre e dho Nam Lolwe kae gi gwenge moluoro Nam Lolwe ka. Tapani nitie gik mang'eny ma nyaka bed ni miyo gino timre kamano. Ok anyal wacho gadier chutho, tang'eyo kaka ng'ama tiyo osiptal ni sani omak gini othumowa maonge kaka wanyalo yweyo. Apani joneno waduto ong'e maler, kata joma somo e gazet kata joma nene TV oseneno ndalo 3 mokalo ka Kisumu kae ema wachre ni tuoni pore ahinya mohingo kamoro amora e Kenya mangima. Ma nyaka nyocha gimiluongo ni third wave nochakre gima dwe mar 2 kama. To ne en gima ne chak dwe mar 5 nosene ka kendo koro rumo mabe. Nyocha usechako winjo kiwacho ni dwe mar 7 ka nyaka bed ni fourth wave nyalo chakre, wave machielo. Manyiso ni wave mar 3 nyocha osene ka koro kuondi mang'eny koro wave no dok piny. Tuoni koro muol. Kagima koro yes. Flattened. To body. Ya makaka jotim nono koro nyiso ni kaka nineno ka wave mokwongo dhi morumo, wave mar 2 dhi morumo, wave mar 3 nyocha biro to sechako rumo. Okay, emomiyo koro nyocha winjo kiko ni dwe mar 7 ka waikre uru nyaka bed ni wave mar 4 nyalo chakre kalure gi kaka waveski nyocha osene karingo. To marwa ni en opogre nikech sani kore kachali oyudo riekone moro dhigo malo. Okay. Ma report mawuok e migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu kae nyisowa ni chakre dwe mar 1 odiochieng' kodiochieng' ji madirom 2 emane iyudo ni nigi corona kotim tests.
dwe mar ariyo bende ni kamano. To ka koro chopo dwe mar adek to gini koro muoch ji 25 odiochieng' kodiochieng'. Kanyo chopo dwe mar ang'wen to ji 28 ji 30 odiochieng' kodiochieng'. Koro dwe mar abich ma pod wan e kore ma pok orumo ni, report mawuok e migawo mar thieth nyisowa ni sani gimoro ji 33 ji 35 odiochieng' kodiochieng'. Ma kata king'iyo weche mowuok e gazet kata TV okinyi kawuono, iyudo ni ei Kisumu kae osiptende te ma inyalo konye joma nitie gi tuo mar corona opong' te. Okay? Kata nyoro gotieno nyatemo ni mondo jotuo na moko oyud kama ginyalo yude konyruok. To onge magie sani, watemo mana nyiso ji ni teme penjo Siaya, teme penjo Kakamega ka rieko nyalo yudre. Ei Kisumu ka koro waonge gi thuolo kabisa. Manyiso ni sani koro ei Kisumu osiptende gi te opong'. Osiptende gi te opong'. Okay. So ka koro osiptende osepong' te, jo Siaya jirendewa ma Siaya County, jirendewa ma Kakamega gi Vihiga County, gibende ok gibi yie ni gibro kawo joma gi tuo mar corona kumoro. Ka gikawo ng'ato achiel ariyo gibro chungo nikech warning no osechopo ni gin counties moluoro nam kae te gini dhie malo. Koro ng'ato ka ng'ato ikre ma kata ka idong' gi giri moro matin to nyaka idikon orumo onge nikech ing'e ni jogi moko bro dwaro sani. Manyiso ni sani kaka ji medo yudo tuo, onge kaka wadhi konyre nikech kama de giyude tuo opong' te. Okay. So gima dang' awachi mang'e ni miyo gini timre kama, wasebedo gi samuoyo e yore mar geng'o tuoni. To kaka wang'e pile kaka medo ga lando kae pile, ni obed HIV, obed malaria, obed TB, ndalo duto geng'o gimoro ber moloyo kedo kode molo thiedhe. Okay. Koro tuoni bedo ni waonge gi yath gi e sechegi. Okay. De bed maber ka wanyalo luwo yore moseketi nonego waluw mondo wageng' tuoni. To ei Kisumu ka, kiwuotho awuotha ei Kisumu ka, tek ahinya mondo ine ka ji luwo yoregi. Awach kara ni kidwa dhi e supermarket, nitie pi moket e dhot kacha monego bed ni ji logo gi sabun. Okay. Ineno anena ka ji 2-3 motelo mbele ni, pino ok gineno, kata ginene to gineno ni gin nitie kama gireto ma gidhi haraka. Koro pino gikawo. Mokal nyaka ng'ama pimo temperature chali, modonjo tim tijenego. Okay. To pino oket kanyo mondo mi walogi. Kata ki iselogo katidhi kama chielo chakilogi, onge yo moro amora ma bro konyowa moloyo yore matindo minenogi. Okay. So kata wang'e yoregi kata ok wang'eyo akia, to daher mondo apar ni joma duto. Chaki par negi nikech ing'eni kata mo bedo ndiko ni par negi kata ging'eyo. Nikech kuma koro wagike ni dok, nyaka to koro chak para kata bed ni wang'eyo kata wakia. Okay. Koro gimoro mayot kaka luoko lwedo. Luoka lwetini to pi to nitie. Kade pi onge tiwacho ni pi onge. Pi to nitie ma oket ni e dhoge kacha. Nikech sirikal nyocha dwaro kamoro amora ma ji dhiye onego oket pi e dhot. Okay? Pi milogo. Ilogo pino gi sabun. Okay? Kore kidhi kumidhiye. Ena gimonego iket e wiyi ok iwe ni ng'ato. Makeno pi to ok onego bed ka ni chandi barabara chaka logo. Ma kata ka pi onge to ipenyo ni to pi dak ni ka. Okay. Kore ka ng'ato ani ruma pok wang'eno rumo ara kelurwa mondo warogi to gikelo. Koro mana ka pi onge kinyalo konia ka karaire sanitizer, ka pi onge to kore nyalo tiyo gi sanitizer. To chutho onego ilog lweti gi pi gi sabun. Tie kaka ilogo maber, steps milogo go maber ma chilo wuok e lweti. Moro ma ng'ato mule wi koke, aneno ga ka jikoni gitimo kamae to semana rumo titengo ni kamano. Daktari in gi lweti ka indi, janeno bende neni, timane ka gino nego bed ni timo. Ero kamano. So nitie steps 7 monego bed ni ilogo go. Okay. So mokwongo kisekawo sabun
sabun katiketo koni katiketo konchiel. Okay, to mokwongo ibro kete e lweti kama, idunye e lweti kama. Kisedunye e lweti kama te, ai iketo toki konchiel. Kiseketo toki konchiel, ichaki keto toki komachielo. Kiseketo toki komachielo, ikawo chingi tiluoko go lit lweti maduong'ni. Luoko go lit lweti maduong'ni. Kiseluoko, ichaki luoko lit lweti maduong' koni. Kiseluoko lit lweti maduong' koni, koro iluoko lit lweti modong' gotecho mondo samoro koki kati onego bed ni ng'olo koki karo king'olo ka chilo mantie to koro iluoko. Kendo koni, kiseluoko koni, ai koro iluoko nungu lweti kama te. To koro kiketo gi e pi, ichaki iluo process no. Iserudho gi te, koro idwa luogi mondo ilaugi. Ng'ama nie toki ok onego kasi ni tim piyo mondo itiekne mondo idhi ni utha mondo itieki. Luok gino maber ma chunyi ibe chunyi winyi na luoko lweta maber. Koro ichiko lweti ka pi chwer to dhi kucha. Ichaki timo kamano ka pi chwer to dhi, pi chwer to dhi, pi chwer to dhi, to pi chwer pi dhi. Itimo magi ka pi chwer ka pi dhi te. Mitim kama pi chwer madhi te kamano. Okay. Mano in gadier ni luoko lweti maber kaka dwarre. Okay. Mana ka pi gi sabun onge ekitiyo gi sanitizer. Sanitizer ok en ni o replace gino. Itiyo mana kode ko onge. To hapa ni ji temo dware nikech tije yot. Okay. Kisekawe matin kacha miwicho tidhi. So ka sanitizer imantie, make sure ni tiyo. Aneno kiselero no kaka ilogo lwedo gi sabun gi pi maber. Mak mana ka pi gi sabun onge ekitiyo gi sanitizer. Wadhi ane kore mask. Koro mask kae onego bed ni yot moloyo. Okay. In fact, mask chalo en yo mayotie moloyo kabisa. Nikech mask pi nyalo wacho ni okuketo pi, to mask to in go mamari iwuon ma inemi control. Okay. Aseneno ka masks ki bech kinyocho sebi kata tek manadi tok diwach ni mask nyalo tami. Okay. Mask ok nyal tamo. Inyiewo magi moromo, magi nyithindo be inyiewo negi moromo. To sani kara na fundi kumilose lao. Giloso maber size moromo nyathi. Kinyiewo ni nyithindo mask moko moromo ma kata ka gin mag lao, kiluoko moro to nitie moko maler monyalo tiyogo. Ibende kinyiewo mani supermarket, sani paket achiel moting'o 50 aneno ka siling 130, 150. Kata nyoro nyadhi e duka mondo ang'i hakikisha mask maber manigi layers 3. Mano nyiso ni mask en siling 5 kinyiewo paket achiel ma 150. To nyaneno kiuse 130 e supermarket. Manigi layers 3. Mano sani mask koro wasegi kenindi mask en gima ng'ato ok nyalo wacho ni ok nyalo wacho no tami. Koro kar wake ka. Teka ni ok dang mask ni wawe aweya ni polise mamiyo warwako mask. Niko polise mako ji tidi chuli siling 2,000 kionge go. Mani dhulu mawinje oko kata ka wuotho. En gimo nego bed ni timo ni iniwuon mondo kik igam tuoni. To kata ka depo ni di ka gir kiragi ni gi tuoni kik ilande ni joma moko. Koro igeng'i kuomi ikonyo jomoko be mondo tuoni kik landre kuomgi. Okay. Gikanyo no daktari wamake kanyaneno ka sa sudo kaindi neno ka director nyisa kani wakaw yo matin kod buga maini to dhigo mbaka kutendre koda wach mar vaccine mar corona ni endi. Onego ng'e to ere ka vaccine ni endi ji osekawe gi kaka onego bed ni kawe. Mek mana kete kanyo. Janeno Malolo TV wakaw yo matin kod buga maindi wawuoye wach mar vaccine mar corona. Lunga Ruth Ochungo wakaw yo matin. Okay. Janeno Malolo TV, agero ni pod wantiere kanyakla, wadhi mbele kaendi koda twak kadipo ni okiyaw TV mari, arwakini machiegni, chenro en gima mwandu, wawuoye tuoni endi, makoro sani omakowa mafuanda tuo mar COVID-19. Wantiere kod laktar kaendi, migosi Dismas Okech Mwagodo Mbaka. Ani iluonga ni Ruth Ochungo.
Daktari aneno kiselero chien kata chande yore gi eki monego bedni wakete maino mondo wageng' tuo ni ndi mar corona. To chal ni nitie moro achiel modong' mapok iwuoye maber. Koro inyalo wuoye kae to bang'e no endo wadhi mana mbele koda twak. Erokamano Ruth, erokamano joneno. So ing'ada kadwa lose wach mar social distance. Yes. Mae iluongo ni the third W. Gin W ang'wen. W mokwongo ma walose en wash your hands. W mar ariyo mwalose en wear your mask. Okay. Yeah. And wear your mask, you will mokawacho ni it has to be worn properly. Nyaki rwake maber. Eyo maber kaka dwarre. Iseneno kaka ji rwako mask. Mori ng'ato rwake tike ka, moro ng'ato rwake lith ume ka, moro ng'ato ng'ato dwaro kaka mask nyaki rwak maumo dhogi gi umi te. Okay. Kati irwagi mana riyo pod ok ibi thung'. Wan warwako gi pile nikech watiyo siutal to siutal ok ler. Yeah. So W mar adek en watching social distance. Okay. Ok dang' waket ni polisi madwa chuno ji dhi chiko ji e chiro, polis dhi chiko ji e supermarket, polis ok nyal biro chiko ji e bar kuma ji budhe kata kuma ji miele, polis ok nyal biro chiko ji e liel kuma ji odhiye kuma ji dhi chieme. En wan wawegi emwanyalo chikre kendwa. Okay. To tuo ni kamaki, omaki kaka in ng'ata chielo, kobimaku nomaki to ng'iyo chiegi kata ng'iyo nyithindi kata watni moro. Tuo ni maki to maki kendi. Okay. Kichango hap Nyasaye. Ko kichango to rach nikech wate wagombo ni mondo wadag e ngima maber nyaka tho wa manegwa kaka Nyasaye nopango. Koro gini temo ni igeng'i kiin tikonjo moko be mondo kigini omaki. Okay. Yeah. But geng'o bedo machiegni gi ji ahinya kama ji betie mang'eny, obed liel, obed chiro, obed kanisa, kata ka sirikal osewacho jowa pod dwaro nolu yore gimoro amora ginyalo timo mondo liend ni obed liel maduong', mondo okun liel. Okay. Kanisa pano temo luwo chik ni yo maber kabisa. Ji mane timo ga misa achiel sani timo misa ariyo, bende moko timo gi e TV e online. Okay. W mar ang'wen ma bende important is watching signs and symptoms. Okay. Okay. Koro iniwuon kisetimo adek mokwongo gi aito ichako winjo ka maybe idwa bedo nitie kaka iwinjo ka dendi dwa chako bedo, manyiso ni inyalo bedo gi dalili moro machichi. So nego be ni na lat ing'eyo ni anindo tawinjo ka chiw chal ka gima wiya moro dwa no bara kata awinjo ka liet moro dwa winjo matin. So ini wono negi iten nyiri. Okay. You watch for symptoms of COVID. Ma ang'eni waselosi aminga kendo waparogi. Okay. So mani W machielo. Kikibeda ni koth nyocho goya apani en malaria. Okay. Bed ka ing'eni onyalo bedo COVID kata nyalo bedo gik moro. Koro kichako winjo ka dendi ok dhi kodi maber, titemo piyo mondo idwar kony mondo ka gini pok olandre ni ng'ato kata kapok omako dendi tema koro gole nyalo bedo matek. Dok nitie wach mara mondo mi anyisi kainde. Kenda dhi ng'adi kendo. Itieko. I have a friend, an gosipa moro manosetimne vaccine. Then nyocha koro nyisa ni chal ka gima entie gi dalili mag corona. Vaccine itiyo nade? Ogeng'o kik maki koso lerane ka jalony. Okay, kamano. Koro gimara abich kata mara auchiel kaka Ruth wacho en wach mar vaccine. Okay. Wang'e ni nyocha vaccines osewuok ma upogre ma e Kenya waka nitie achiel miluongo ni AstraZeneca vaccine from Oxford University ma nyocho semi buora. Okay. Jomoko nyocho luor dhi kawo vaccine to jomoko to nochoko chir mokawe. Okay. Koro wagoniero kamano jok manotemo mondo kawe en atwa maber. Koro kiwinjo ka nitie thuolo mar dhi kawo vaccine, temi kawo thuolo no mapiyo kaka nyalre. Wirito en ngimani. Okay. Ng'ato ne penjo ni an
adwa neno kochuo president e TV kuche kadhi kao mara. President nigi ngimane, Ibe ngi ngimani. Mokwongo en gi insurance maduong' moloi. Okay. Yeah. Okay. En inya kata gol ni ng'ate osiptal. Bi inya kata loso osiptal e ode. Mithiedhe ode kuru gi dakteche modak mana kanyo. To in konyisi ni Russia opong'. To idina guonyri e odi. Koro vaccine tiyo yore madibed 5 kama vaccine ka vaccine. Kantie ng'ama pok oyudo tuo, vaccine onego kony ng'ani mondo tuo kik make. Okay? Prevent infection. Mano ng'ama pok oyudo tuo. Mano yo mokwongo. To be en yo maduong' onego vaccine otigo. Geng'o ng'ama pok oyudo tuo mondo tuo kik make. Okay? E gima watemo. Yo mar ariyo, nitie ng'ama oseyudo neni kata gi vaccine to tuo chako omako kaka koro siep ni wacho ni dipo ni nyocha no osetimne vaccine to ochako bedo gi tuo. So vaccine yo mar ariyo en ni ka in gi tuo to tuo ranyisi mag tuo kik bedi kata beda moro mandhemdhe mok timi gimoro. Okay. Yo mar adek ma vaccine konyogo, ka in gi tuo ni kik bed motegna ahinya mabro manyalo lal kodi kata manyalo mi ibed gi manyalo miyo ibed gi rem moro kata manyaka chien. Okay. Koro ogeng'o tuo ma serious, ogeng'o kata dhi ni ICU, ogeng'o kata tho. Okay. Aito mar abich ogeng'o lando tuo ni joma moko. Koro nitie ber ni in nitie ber ni joma moko kiyude. Okay. To kachaka penjo ng'ina adi kendo kachaka penjo to vaccine mar corona ni endi mine mayach menyalo kawe koso entiere gi side effect moro amora kuom nyino mayach? So mine mayach kata mine madhoth nyalo kawo vaccine. Okay. Makapo ni nyocha ok in gadier ni nikech ipek bed gi ng'eyo ni ka vaccine oyudre tinyalo kawo vaccine. Gima ng'eyo ni kichako nonro to ok chake ga kuom mine mayach kata nyithindo matindo, ikwongi chake kuom jomana madongo maber. Kalure gi vaccines moko mabe wang'eyo mawede vaccine makori losogi osega tigo kuom mine nyaka nyithindo. Migao mar thieth e piny mangima noseyango ni vaccines gi kata no kotem gi kuom mine mayach gi mine madhoth gibeyo magie sani nitie nonro mitimo mang'eny masani kod itemo migi to ineno jo mine manosemi watemo ng'iyo ni to nitie report moro amora magikelo mopogre kuom gi kata kuom nyathi mane dhoth kata nyathi mane giting'e igi. Nitie nonro mitimo sani to kata sirikandwa ma Kenya kae osechiwo thuolo ni mama mayach kata mama madhoth nyalo yudo vaccine kaka ng'ata yudo. Koro kik idikri. Sani wacho ni nitiere type moro mar COVID maneno kom otise nying mar nya India. To nitiere mano mowuok wan chabi. Debed ni masani manyinyi nego ji India ni endi en okech moingo mokwongo chako so wakaw gitendi gini en COVID-19 te. Gipogre nitie tieng' mopogre mag kutegi. Koro nya India ma beto lal gi ji mang'eny e kinde matin kabisa. Okay. Yudo kodiochieng' ji ma osetho e Kenya ka higa achiel mzima, India jogo tho odiochieng' achiel, almost 2,000-3,000 people every day. Okay. So nere ni en gi gerone moro mopogre gi tieng' moko manyocha ne waseng'iyo kaka moro ma ne okwongo yud South Africa, nya Brazil moro be wang'eyo. Wuhan be wan goka. Kodho jo Wuhan gi tok tin ahinya, ok ng'eny ahinya e Kenya waka. Kaka nonro mosewuok sani manyocha owuok dwe mar adek motim gi daktari moro iluongo ni Dr. Eric Osoro, be watiyo kode, en jatenda be. Nyocha timo nonro mofwenyo ni ei Kenya ka gie sani
nya England cha ema ng'eny ahinya. Okay. About 8 out of 10 en nya UK iluongo ni B.1.1.7 no. En emo ng'eny ka ahinya. To nitie noyudo nya China moro achiel kende i jok manoneno mantie gi mokwongo mano a China cha. Nitie nya Italy moro. Gini kanochakre China to Italy ema nokwongo gi onege ji ahinya. Okay. Koro nitie nya Italy moko be nyocha noneno matin e iye ka, but ng'eny manoneno ei nonro no odho notime dwe mar dwoko nokele dwe mar adek to nya India ni nyocha chako biro toke matin. Kora pani ni sani diponi ohinyo aling' to poko tim nonro mondo nyiswa ni ong'eny maromo nadi. Manyiso ni tuo mar COVID-19 niendi gin types mopogore modhuro mosani osemole pacho kaini. Kamano gin types mang'eny. Gin types mang'eny. Nya South Africa wan go iye ka, nya England wan go iye ka, nya China wan go ka, nya India nyocha osebiro, nya Italy wan go i Kenya ka ging'eny. Dok, in gi tuo mar COVID, tinyisi ni idoga ot, ya isolate, ine mana ketime quarantine mane odi kanyo, nyithindo bende nitiere ka. Advice mane madang' imi jonyuol makadhi weche machal kod magi. Nikech sani to koro odhuro. Gima nyalo wacho ni jowa duto, bed jonyuol bed ng'ama nadi, geng'o gimoro ndalo duto ber moloyo thiedhe geng'o gimoro. Kik warit ni tuo ni odonjnwa i dala kore kwadwa thuthni kode. Okay. Wawacho ni nyalo bet dala kanyo kata kituo inyalo yudo room moro ma okiriwri gi ji seche duto. To kaka wang'eyo ng'eny jowa atamalo 90 ng'eny jowa ok odak e yo ma dang' ng'ato yud kata room moro thenge nodake. Samoro en room achiel. Samoro en room achiel. Samoro gin rooms ariyo. Tu dake gi joot. Teka okang' ni dar joot duto no dio dage jikon to in koro in emidake ot kendi. Okay. Okang' iwuog ni koro idhi dake dale gweng' kucha. Kuro bi kuro gima duong' ma dang' amed wacho watim mondo wageng' tuoni. To yore migeng'o go tuoni tin. Okang' ina nyalo wacho wachni matek e yo mane. Kaka daktari kata osiptal nitie jotuo mabiro gikoni ok negi maber. Okay. Kaka nyochi neno gi. Ineno ka samoro kisebiro tineno ka ji koro omedo rwakre mopogre. Kech kochak tim ni ng'ato screening e dho osiptal sami donjo to ji chako chich. Okay. To jok maneni kata mane osiptal gibende giluor ni tuo ni nyamako gi. Okay. Bende osemako gi joma ng'eny mosetho. Joma ng'eny. Kata Kenya ka dakteche mosetho ng'eny. India dakteche 1,000 mosethoe. Ma dakteche so ji okang' ji be koro bi konyi mabeyo kaka inyalo konyi pile cha nikech ji obi oluor. To kata koteri osiptal e isolation inyalo kata mana neni dichiel diriyo odiochieng' ji be ok onego bed ni biro iri pile. Ae pesa. Nitie nonro moro manyocha jo University of Nairobi otimo gi Kenyatta National Hospital. Ng'ama tuo ma chopo nyaka kamikete ward tiyo gi almost $13,000 odiochieng' e tuoni. Ma mondo recover gimoro $160,000 gi 160,000. 13,000 ibogolo kanyo odiochieng'. To ka gini omaki machuno ni nyaka keti ICU koro biro gimoro $60,000 odiochieng'. Mane garama mar tuoni kako tek. Koro bedo ni pesni gi ok dwa bedgo. Emomiyo ber mondo kik wabed ting' ni wan, wabed ting' ni joma moko, watem mondo wageng' tuoni kaka nyalre. To en adier makende ni 7 kuom ji 10 boyudo tuoni nyala dhi kode maber e ot moko chuno ni nyaka ketgi e wod osiptal ka giluwo yore momigi gi yedhe ma samoro migi ni gitigo. To gitemo konyo joma moko. Bende isolation no itemo konyo joma moko mondo kik tuo
tuo oseyudi mon koro kara nyithindi kara joma idago kara joma chiegni tuo ni kik landre mondo omaki bedo e isolation kata e odino. Okay. Kanyo no daktari aneno ka saa dhi mang'eny. Wachni mogik manange wego jo kanya nalo. Wachna mogik ok anyal ol wacho. Koro ngi kamera ni. Yeah. So wachna mogik monega wach ng'ama neno kata mawinjo wagie sani. Okay. Onge yo moro ma duong' mopogre gi yore misewinjo kata yore mwanwo nigi. Okay. Watem matek jothurwa. Watem matek kata tek manadi. Yud mask, tigi mask no ndalo duto. Okay. Tem kiki itodhi adhia kuondi ma bro mi riwri gi ji mang'eny minyalo gamo kute. Okay. To kwa timo gigi kako sewachi ang'eni wanyalo neno lokruok kata e Kisumbwa ka kata e Kenya mangima kech ok wadhi maber. Kowachni dwa chanj ji to wan ji madirom kata milion 50 e Kenya ka. To yath manyocha ne obiro ka en yath mane nyalo romo ji milion 1 kende. Okay. Okay. Koro 2% ni mondo wabed gi konyruok maber onego ji 50 to 70% onego chanji kori ka wachak ng'iyo ni wanyalo bedo safe matin. To ka ji 2% emosechanji yedhe gi be odhi mochako lal kendo ok wang'e kata gini bi kata ok gini bi. Koro gima wanyalo konyre go kik itegemea vaccine ma ikia kata biro kata kuno. Tigi mask ma in go, tigi pi ma in go, tigi social distance mosenyisi mondo wageng' tuoni nikech yadhe malong'o onge ng'ama ong'eyo. Okay. Ng'eny ji chango to ji achiel ariyo ma omako matek to kodhigo maber kaka waseneno. Ok dwang'i ni onyalo bedo ng'ama tuoni bro make yo magalagala. Koro kik obed in geng' tuoni kapod thuolo nitie. Erokamano. Gikanyo no janeno moro mi TV laktar wacho kama ber ni chako chon ber maloyo dhi kajuoga, geng'o bende ber maloyo thiedho. Watim gigo mokonwa kendo walog lwetwa, wa keep social distance mondo mi wageng' tuo niendi. Mae makela giko machendo niendi mar ngima mwandu oriti masani watudre kendo ngeso manyien. Nyinga Ruth Ochungo.